Nasingo ni koro anyisi wa jatend duond bura mar ODM kendo gai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga osebedo e paw siasa kuom kinde kendo setemo mar manyo komten piny Kenya to mak mana ni pok oyudo thuolo mar bede komno. Raila kendo chako yudore kor keto sirikal tesre e kinde mabende pod nitie ng'ur mamoko makagi kacha e duond buche mar ODM. En owuon pod omako chung' motegno ni romo mag loso gi jopiny biro dhi nyime ma onge ng'ikruok moro amora. E rameny piny kawuono nyako Ramogi, jafwambo marwa Walter Nyambaga oyudo twak kata thuolo mar twak gi Raila Odinga e wi weche mopogore opogore mamulo Kenya kod siasa mar piny Kenya. Walter Nyambaga koro ni thuolo en maru gi ogai mar ODM kendo ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga mar mondo mi omiwane to twak mar piny Kenya. Piny Kenya kaka gie sani ochopo kanye to siasa mare ni kanye, nowuok kanye to dhi kanye. Koro Ramogi achiel kachiel koro awei gi Walter Nyambaga ka otwak gi Raila Odinga. Ramogi jang'o yudo thuolo mar gombaka kod jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance migosi Raila Odinga mabende en achiel kuom jok moseta piny Kenya e lemo mar bedo kaka jatend lo mabende deno ni Prime Minister. Jakom machiegni loso gi Ramogi TV. Erokamano nikech kalore kaka sa obet obiro mana bilo mbaka matin kichopo kiwuok e pinyno mar South Africa. To gimi kuongo keto e it jo Kenya kachiel kod kweth mag Azimio ni ok yango jatend piny William Ruto kaka jatend piny tok yiero. Bang'e moko kuom jo od bura mantiere Azimio pod bilo kode mbaka. Ma weyo governors mowinjo bed ni seche moko bende go kode mbaka e weche mag dongruok kama nade. Lero kamano, mokwongo adwaro mondo akaw thuolo mondo amus jo Kenya nam odiochieng' ma kawuono. Amor ahinya ni jo osebedo gi chuny motegno kinde mokadho gi duto. Inyalo paro ni kanyicha ne pok adhi safar oko piny Afrika ma milambo. Ne awacho ni ok abi loso weche manyicho timre gi nyaka weche moko timre. Na chakre dwe mar 12 asebedo ka koro jothuolo ni pok ochopo sama abiro lose. Koro mana ka gir kiragi kanyicha ne an Afrika ma milambo to hunde moro noloso winjo ka loso matek ma piny owinjo onyiso gik moko duto te kaka chalo weche mag yiero manokadho mana kwero ni ok anyal lose nikech ka lose wuon kama to chal ka gima aywak mara kenda kama to nang'e nitie adiera to wacho ni adiera ok tow nyalo biro wuok. Koro bang' ka gigo osedhi kamano to wan wawegi ne wadwaro jorieko ma nyalo donjo e dagno ang'o manie iye kanyo. Nitie gima iluongo gi dho ngere ni ethical hacking. Tene idonje yo mariek mondo yud adiera. Nikech nitie joma donjo e kanyo yo mar kuo. To nitie gima dwaro donjo kanyo e yo mondo adiera wuogi. Ne wayudo joma riek mondo wagolo oko. Mano biro gi mashinde mamagi. Mane giketo mashinde go. Seche moko giketo gi ka gin athiriba kucha. Ki jogi be ne luwogi. Kidonjo e iye kanyo to gineni. Tidwang'e ni in kanye. Seche moko gidar kanyo gidhi Kiambu. Gidar kone gidhi Narok kone. Kuom dwe achiel mangima. Ka gidwaro gigi. Mane giyudo adiera. Adiera no ne an okane waseyudo to wakana kana. Koro ka giri kiragi to poka hunde chobo loso.
mowacho ni en iye kanyo, en jaiye kanyo mtiyo iye kanyo. To diere mantie e magi. Ok nyalo ling', ok nyalo neno mudho molaye ot. Wadwa ni jo Kenya mondo ng'e ni mae kaka ni otimo mbulu. Koro ka adiera giwuok kan South Africa. Yes. Omiyo koro akoni jowani kaduogo to biro loso. To koro aduogo ni to giromo na to dhi loso jopiny cho Kasarani. I mean Kamkunji. Ema koro dhi awacho ni gini onyiso ratiro ni Ruto ok noyombo yiero. Nikech ok nyaka kima kwang'iyo kanyo nitie constituencies ma Kenya ka gin 290. Bwana Chebukati nowacho ni ok obi lando yiero mar president kapok oyudo form 34Bs 290 mae constituencies to mede achiel mar jo diaspora modak oko. Kapok oyudo mago to ok obi lando. Koro jawagi kano rieko mane wan go gidhi magiyudo 245 constituencies. 245 wachne ni okor gi machine koa polling station. Noting returning officer mokel Bomas direct. Kikao duoko mogu constituency 245. Bwana Ruto noyudo kura 4,600,000. Wan wayudo 7,200,000. Koro kikao 45 modong' cha igolo gi dak mane Chebukati nego ka. Midhi riwo koro duto gibedo 290. To migosi Ruto yudo kura 5,900,000. To wan wayudo kura 8,100,000. Tino wayombe gi kura 2,200,000. Mane diere mantie. Koro mane penjo ni ka in gi duoko ma kamano. Inyalo wacho ni Bwana Ruto nego bed president mar Kenya ka. Mane penjo micha penjo. An awuon gi chunya taneno ni Ruto ok nyal bedo president mar Kenya. Gi yo mar kuo. Okay. Machielo momiyo awacho ni Ruto ok nyal president. En commission mar yiero IEBC. Nigi jokanyo 7. Ok nyal bedo ji 8. Ok nyal bedo ji 6. Ok nyal bedo ji 4. Ok nyal bedo ji 10. Nyaka bed namba mok nyal pogo 2. Gi dho ngere ni odd number. Itimo kamano nikech ang'o? Mondo kik ka nitie pogruok e paro to kik bed ni nitie tuo. Ginyalo bedo ka gin ji 5, ji 2 gi ji 3. Kata ji 4 gi ng'ato achiel. Ka gin ji 7, ji 3 gi ji 4. Koro tiende chik wacho ni ji 4 ka ochung' konchiel mar gi japek moingo ji 3. To kine gima kwano magore Kenya. Ni Chebukati gi ji 2 ema dhi lando. To ji 4 ka iwacho ni riambo. Koro ji 4 cha kendo koro chakoro donjnegi kuom miriambo. Sidonjnegi gi Chebukati nochung' kende ni kende. To onge evidence ma Chebukati ogolo ni joka riambo. Koro emomiyo owacho ni ok onyal yie ni joma nochung' adiera masani koro isando koro riembo ka guogi. To joma ne okelo weche mag kuo kaka Chebukati giri koro sani ma koro ipako ni joma beyo. Mano emomiyo wacho ni jo-Kenya nyaka yier gin wachung' adiera koso gidwa chung' e miriambo. Mano emomiyo wachung' kama wachung'. Erokamano. Kia e piny Afrika ma milambo to iwacho ni in kod mise 8 madongo
ma nyaka ketie tim gimiluongo ni demand gi dholiech. Bende ni in gi thuolo moro mowinjo bed ni ma timore? To thuolo nyaka bedie. Thuolo nyaka bedie nikech ma en piny Jo-Kenya. Wawacho weche ma wadwani nyaka tim ma kong'iyo gi ok gin gimiluongo ni unreasonable. Moko gin gik maluwore gi kaka piny Kenya ochung' sani. Jopiny winjo teko kendo hinyruok ahinya korka weche mag uchumi korka dak. Nengo odhi malo. Nengo chiemo oidho. Osuru omedre. Tich onge. Koro miyo ngima tek ti jopiny. Magi gik mawacho ni nyaka loki. Nitie gik moko bende ma Bwana Ruto nosingo kane otimo campaign. Nikech nowacho nodhi bedo gi jogi miluongo ni hustler. Biro konyogi. Moko dhi timo chieng' ma koketo mo mapiny ni to timo. Moko nokoni bang' jumbe 2 otimo. Moko bang' dwe 1. Moko bang' dweche 3. To nowacho ni bang' ndalo 100. Sani koro ndalo 100 gi piero mang'eny. To ng'eny gik ma nosingo nodhi timo pok otimo. Koro chako medo mna gik moko. Nokoni nengo mag mafuta dhi duok piny, mafuta dhi malo. Mogo nodhi duoko piny, dhi malo. Koro koni sani nodwaro higa 1 ni uchumi ni rach. To uchumi no rach, Uhuru nyicha ne dhi nyime go uchumi no. Kaka no rach no. To Jo-Kenya ne winjo maber berie. Koro magi gin gik moko mawacho ni ok nyal chor nyime kendo. Nyaka wane ni nitie yo minyalo losgo gigi. Machielo en wach mar mibadhi. Waneno ka joma nyicha nodonjnegi gi mibadhi. Ng'eny gi sani iwito buchegi. Sani DPP mochung' ni weche mag donjo e gini doho. Koro golo gigi. Kowacho nang'o ni onge ushahidi. En owuon nowacho gi dhoge ni ofis mare en ofis ma ochung' kende. Onge gima nyalo chike ni donjo ni ng'ani, mak ng'ani kata tim kama kama. Omiyo cases mane otero e court go notero kane osenono gi ma oyudo ni nitie evidence. Koro sani to iwacho ni evidence onge. Koro piny kana okwer macha ni en ok nyal chune gi ng'ato. Emiyo notero joke court. Sani to ng'ano ma koro chune koro ogolo jogo ni evidence onge. Evidence manotero gi cha notero kane okia ni evidence onge. Machielo bende en wach mar akwede. Akwede ni Ruto donjo kucha osebedo ka ondiko ji. To ondiko mana dhoudi 2 kende. Emindiko. Ka ok ong'iyo jogot makani to jogi ma jochak. Emindiko thothgi. King'iyo kata sani kinye gazet notice migolo pile ka pile. Mane gima timre. Ng'eny ni jo dhodgi ema indiko tije. To wacho ni Jo-Kenya duto go osuru. Molo kikocho kaka ni indiko ministers kata permanent secretaries. Wacho ni oganda jok nogo na kura. To magi gin jotich sirikal, magi gin josiasa. To jogo bende go osuru. In kakoro kawo ni ndiko ji ministers. To kawo jo dhood ng'ato achiel kende modhi ondiko kucha. Jo Okembo, Kisii bende ng'ato achiel. To jogi kucha to keto dhano 5. Jo Got Kabomi ji 5.
jogo to mejo chiko ai kuro dudi mogi matin kamano koro kimala lach molod miluongo ni permanent secretary or principal secretaries probich gachiel ondiko to joluo ondiko ariyo kuom probich gachiel to Kisii to kata achiel ok ondiko kuom ji probich gachiel dhoudi mang'eny ma ok oketo ng'ato achiel to dhoodgi to keto ji 13 jo atwara bende oketo ji 13 ma en akwede manyiso ni jomoko ipuonjo Kenya ok gin jo Kenya to jogo bende chulo osuru jithura ikawo osuru pile to kochopo sama idhi ndiko ji tich to nitie akwede kata idhi ne mana sani parastatals mandike ji chairman, board members, MDs onge jithura mindiko kuro emomiyo owacho ni maeri ok en Kenya paro manyiso ni wadwa gero maeri en Kenya mantie akwede ma jithura onge gi duol ging'ielo timo bende onge to jithurwa kende okend dhoudi ma Kenya duto te owit oko mana dhoodgi ema ong'iyo ahinya pile ka pile korka wach mar nono weche mag somo ineno ka nitie chandruok kanyo okel mpango manyien ma CBC. Yes, CBC. Pod nokelo jomoko ni timo revision mar CBC. To CBC nokawo ndalo mang'eny kani lose mani kete into place. Koro keto partial implementation mabiro bedo gi negative effect kadhi nyime kucha. Nikech gimosekawo a long time kabedo prepared. Ok nyal dhi alter just the last minute. Ikelo other things okobedo properly debated ma ji owinjre. Okay. Matino timo experiment gi feature mag nyithiwa ma ok ni kare. Omiyo nyicha wacho ni nitie gik moko ma Ruto timo nyaka nyicha bedi okawo loch ka ma ok ni kare. Dweche 6 tok osekawo jatelo kendo bedie kom. Sani mach koro chal ka gima osemoko kendo bebni ka ng'ata miseloso godo e rombe giendi iketo kendo giyango ni ok iyange kaka jatend piny kendo kata mana apise mosechuogo gi jok mantiere owinjo bed ni koro imiyo kwet mar bedie apisi. Thuolo mikawo mondo ichak kwede gi thuolo mosekawo kobedie apisi ma bende nyalo kelo pogruok moro amora jakom. Gima wacho ni onge gima nyalo tamo jopiny timo. Gima wacho ni ka ng'ato kawo telo e yo mar kuo to ok kata bedi mana nosebet higni 3 piny nyalo gole oko. Nikech alternative en ni wacho ni osekwelo to koro weyo dhi nyime. Osekwalo koro ok wanyal loko. To gima dwa nyiso ni katiba mar thurwa ka owacho ni teko duto te mag Republic mar Kenya ni lwet jopiny. Jakom, to jopiny gi be gise maling'ling mane miyudo kuomgi kata gito giwuon giwacho wach mane to tok bedo gi bilo kod gi mbaka e rombe giendi wach ni dhi chopo kanye? Iluongo ni en consultative. Teni ok nyal wacho ni mae kama dhi gikie. Giko ne dhi bedo ka consultation room. Jopiny owacho ni wawe wach ni odhi adhiya kamano wabiro winjo pach jopiny. Wal gima timo ni wanyiso gi gima otimre. Adiera mantie. Ok en to udwa ni watimno. Gibe giwacho gichiwo pachgi.
ogibed ni ogiti pachgi kamoro moro modhi waloso jopiny omiyo thuolo joma kanyo gikmi wachomo magi kosetime kamaeri to ang'e ni jopiny biro ng'ado bura bura ma ging'adono ema biro dhi go nyime. Nitiere jo od bura moko mosebedo ka chiedho kendo chako tiyo machiegni kod jatend piny William Ruto. To ka in bende owuon iseketo negi ayanga ni ok iyange kaka jatend piny. Governors ma bende seche moko ni riwruok mar Azimio la Umoja bende pod sudo mondo mi olos kode weche mag dongruok. Ka donge chal ka gima keto weche ariyo mopogore, Jakom? Onge ariyo mopogore. Nene wabed piny gi governors mamawa. Governors gin joma yier gi jopiny momi mamlaka mar tiyo negi. To katiba marwa mar Kenya owacho ni nitie sirikal nyadiriyo. Sirikal mamalo, national government, gi sirikal mapiny, county government. To chikno owacho ni sirikande geki gin gipogre kendo kama gitiyo pogre to idwa ni mondo giti kanyakla ka iluongo ni cooperation. Okay. Omiyo governor onego rom gi ng'ama nie telo sano. Wacho ni ok recognize Ruto, ok nyis Ruto act kaka president. En owuon omeno tiyo kaka president. Nikech onge vacuum. To an wacho ni ok recognize nikech ok onego bed president. En kanyo sani to ok recognize nikech ang'e okwelo. Koro governors to nyaka dhi nyime gi tije mamagi. Nikech gitiyo ni jopiny. Mene mabed kodgi piny, governor to go duto te. Mwayalo kodgi kawa Naivasha. Mwamiyo gi thuolo. Nika president odhi kuonde ma gintie, to ginyalo loso kode. Mondo ginyisi gik ma gidwa ni onego tim kaka national government. Nikech nitie gik monego sirikal malo ka ema tim. Pesa omigi gi bunge. To nitie gik monego sirikal ma piny ma county tim. Koro sirikal mamalo ni ok onego bed ni dhi ni hombe. Ni dhi go ni chong piny, ni okel gigo. Mano en right mar jopiny. Onego tim gigego. Ma onego jumbe nyalo mana sensae. Emomiyo ng'at winjo wacho ni ng'at nadhi romo gi president, nadhi kwayo mondo kelna maendeleo kuom jowa. Mano gima nono. Mano gik mane timo ndalo mag Nyayo ka. Okay. Kane en single party system, to ne bende en unitary system. Ne onge devolution. Sani, chenro mar pesa mathulo ka, iluongo ni budget, iloso gi bunge. Sirikal kelo mana paro, iluongo ni proposal, ni bunge. To bunge ma koro dhi bedo kod piny madhi ng'iyo budget ni sector by sector. To ging'iyo ni pesa go nego dhi ka. Ndiri monego losi en magi. Osiptande monego ger gin magi. Pi monego tere pi en ka. Monego gerie ginene irrigation en ka. So, mago te itimo gi bunge. Kata gimiluongo ni local housing. Pesa wuok e bunge. Omiyo mjumbe ok nyal wacho ni wuok nodhi neno president ni weche mag maendeleo e constituency mamage. Mago miriambo. Onge gima kamano sani. Mane en jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, ma bende en jakom mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. In jatend party mar riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Jakom, to be pod uromo go mbaka, to kugo mbaka twak maru chalo nade? Pod umulo wi Azimio ka, to ento mijingo mane mokele riwruogni endi? Uhuru aromogo pile. Uhuru en ng'at mosebedo ndalo mang'eny. Waromo kode
wacho kod weche mopogore opogore. Sani ok onge ofis, to ng'eny bedo gi tije ma oko. Otiyo gi weche mag kelo kwe e piny DRC Congo, piny Ethiopia, otiyo weche ma kamago. To ka en kaeri to waromo kode kata waloso kode simu seche ka seche. Chung' mare to oriere, en bende owuon ong'eyo gik manotimore. Jomoko nyalo wacho ni to dak nokonyo ka en kucha, en president. Gimotimore en ni nitie joma kamoro nonego bed ni tiyo gik moko manok otimo. Nikech kane wan kode nowinjore ni wadwa ni yiero mabiro ni wang'ni ochung' e yo makare, nikech nwang'e ni odhi loyo. An ang'e ni ka ombulu ma Jo-Kenya dhi goyo moriere, onge Ruto ok nyal yomba. Omiyo wach mar chieno mar kucho ok ni wachano. Wane ok wachano wach mar kuo. Wachano ni ombulu dhi goyo moriere tidhi kwano kaka ogoyeno. Mane nitie MOU mane wandike e kind Uhuru. Jokoromoga jwang' wago mbaka kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga, ma bende watemo na yaro moko kuom gik ma seche moko oseketo kolieko ni oganda mondo mi wabed kod ng'eyo mathoth. Jakom Auka chal ka gima futo e duond bura mar ODM. Jakom ne John Mbadi Bwogo Gwetao. Bose loso kodi to ODM ni kama nade? Dhi chalo nade mbele ka? An pok awinjo wach mar Mbadi Bwogo Gwetao. Osebedo jakom, an pok owachona ni odwa goyo tao. To yiero mar chama tibiro timo higani. Omiyo joma dwa weyo nyalo weyo, jomoko nyalo yiero kargi. Ang'e ni ka en gi paro mar weyo to biro nyisa. To sani to aparo ni en kamoro ka ng'ato iye wang', ka ng'ato losoni marach to kun gini ok ochuno nyaka bedgo, anyalo weyo. Aparo ni nyo gidhawo jomoko. Omiyo ok aparo ni mane gima nie chunye. Bwana Mbadi osetiyo kanyo ma osetiyo maber. To chopo samoro ma jomoko be nyalo kawo mondo dhigo nyime. Kochopo chieng'no to wabiro wacho kode, wabiro nyisowa. Tok yiero, di ting' muma micham muma kaka jatend piny Kenya midonji apisi. Dweche auchiel di tim ang'o mopogore gi gima Ruto osetimo gie sani, Jakom? Ing'eyo ni kineno Ruto sani, nyisi ok nong'eyo ni onyalo bedo president. Bende osewacho ni ji mang'eny ok nong'eyo ni onyalo bedo president. Noseneno ka yamo pek. Omiyo dwe mar Julai joma noloso kode nokonogi ni en modwaro ni mondo gikonye mondo giket kuoma pressure mondo yie mondo ochak kom mar jatelo mar upinzani manyalo miyo bed kucha mondo ochek kaka tiyo. Mane kaka ne gino chalo. Ne wach mar official leader mar opposition en manowacho ni mondo jogo konye notim gino. Wan ne gik mane waketo e manifesto ne wasebedo gi joamo jorieko, wane wasego kwano. Ne wang'eyo gik wanyalo timo, gik moko nyalo timo. Kaka ne wasingo ni wadhi konyo joma odhier ahinya gi 6,000. Ne wawacho ni wabiro konyo ginene mon liete. Bende wabiro konyo mondo oyud nyithigi nyalo somo, mondo ginyalo yudo tije kagi kacha. Nene wawacho ni wabiro kelo somo manono kuom nyithindo. Kendo wabiro kelo chiemo bende ne nyithindo e skul.
Mago gik mane waseng'eyo kaka wanyalo yudo pesa mar timo gigo duto te. To jogi to ne onge gi paro gi ok ne gin gik mane gi cost ne ginyalo timo. Mane wacha ni wabro timo ma. Pesa ni koro en kama rach. Nikech koro chopo sama koro ji penjo to ni singo ma. Dak mane kitimo. Ong'eno ok nyal timo. En kama rach. Isebedo kiwacho ni piny owacho kata sirikal e tudruok mare mantiere kinde kod bad migawo mar doho ma pacho kaendi judiciary, to gi yo mineno ka itayo godo chenro giendi moko mag nonro mitimo gikone to neno ok yudre makare, buche moko bende ng'ado, moko bende nitie jomichwalo e jela koyud neno moromo kata ok oyudi. Bende pod inyonori ni chal ka gima piny owacho mano mar jatend piny ok osechiwo thuolo mar chung' kar kende doho bad migawo mar doho pacho ka? Koro doho idwani mondo bedi gi duol ma ok ne gin e bwo piny owacho maduong'. To Ruto osetimo kod otemo ywa doho mondo okete bwoye. Bang' doho ng'ado ne bura kaka nodwaro. Koro en gi gop jodoho. Wacho ni dwa chulo. To kitemo mondo ochul gowino, koro chal ng'ama koro omiye jogi asoya. Miyo doho asoya. Nikech ok ne ka osingo ni gik moko mane ok nyal nikech bajet ok ne nyal ting'o gigo. Koro ok nomedo gi higa ka higa ni bilion 3 msara. Mane en mit maduong'. Nyaka bed nohinyo kamoro machielo. Your Excellency, isebedo kiwacho ni mondo riwruoge ma e pinje ma oko kata international bodies mondo bi otim nonro gik mane ilieko kata iketo ne oganda ni chochni manobede server kata agulu maduong' mar IEBC. E penjo maduong' ma seche moko oganda nyalo penjo ni to in owuon kaka jatend Azimio kendo jal manolaro content piny Kenya, bise ndiko negi ayanga kata kaka in kata kaka tend Azimio mondo gichop pacho ka mondo gichak timo nonro? Be ma isetimo negi kopogore gi wacho e rombe mag siasa kaachiel kod loso kod ute mag fwambo? Wasendiko ni jo Commonwealth ni wakwayo ni mondo onon. Ok ni wandiko ni waoro mission mondo los kodgi wachni. Pok wayudo duoko. Ne ginyalo biro kata ok nyal biro. Okay. Your Excellency, kakor watieko. Ang'eni ja Arsenal kendo sani e choun mane wi mesa malo. Iwacho ni ma osedhi imeenda gi dho jende koso ineno ka seche moko ma okombe ni bi nyal gole dhou? An ja mpira. Yes. Asego mpira mang'eny kendo be asebedo fan ndalo mang'eny. Aseneno ka timo ni malo to kadhi machiegni ni tino ka timu chako lwar kendo. Sani Arsenal ni kama ber e league. To kuri ka one halfway. Puro dong games 18. 18 gi gik moko nyalo kethre. Sani dwani mondo Arsenal okel their forces together. Kada ma oko ka. Gin a good chance. Mondo ka kuro nyo jo Man City. Nyo bende chako dhio logi jo Tottenham. Arsenal nigi potential mar point aboro ewi Man City. Mano en lead maber. Okay. Ma kagi hold on sani dwani mondo matches ma gin nyime kagi abich gilo outright. Ikakuru gingodhi maber. Your Excellency, kakor watieko. Wachni ma intiere go mogik ne jokanyanam kaachiel kod jo Kenya motegno. An ukwedo na koni jo Kenya erokamano.
kumbedo gi chir kendo gi hoch kendo gi muolo kinde gi duto manyiso ni wane campaign mokadho ka duto nyaka sani. Mar ariyo, jo Kenya obed gi chuny matek ni lweny mantie ni lweny mapek to chuny matek mabiro loye. Omiyo jo Kenya mondo oriwre, kik giyie mondo opogi kaluwore gi migawo mar ukabila, mar jatwara, mache jalang'o, mache jaluo, mache jatup kodira. Kenya ni en achiel thuro ka. Wanyalo loso kanyakla ka wariwre. Jodongo wacho ni riwruok e teko, kinda e lweny. Omiyo gima nyisi thuro ni kama wantie ni pod wan gi hope. Ok wan kama jomoko iluongo ni hopeless. Kama wantie ni wang'eyo gima wamako. Wang'eyo kuma waaye, wang'eyo kuma wadhiye. Wang'eyo ni wan gi teko mar chopo kuma wadhiye. Wera kwan jothurwa mondo med jiwo lwedo, mondo med lemonwa mondo wakadh kama wantie ni wachopo loka cha. Erokamano. Jokoromoga jangwa gomba ka kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kendo bende en mosebedo ka bago rombe mag kao pach oganda kata public baraza. Wayudo thuolo kendo bende wawinjo mathoth makuome. Waduoko ni erokamano kuom loso kod Ramogi TV. Erokamano.